Yiero mar higa mar 2027 nikod thuolo maber ne jomamine mar mondo okaw telo e pachoka, ma en kalure kod achiel kuom jomamine mabende dwaro laro kom mar jatend piny e yiero maduong' mabiro mar higa mar 2027, Amina Halake, mabende en jaod jalno mabende ne olaro kom mar jatend piny e yiero mokalo Mwalimu Mohamed Dida. This is perfectly the right time. Why? Because Kenyans are fed up, Kenyans are tired, and Kenyans are more aware of what is going on. During Kibaki time, Kenya never used to complain this much as much as we are complaining now, because the systems are working, at least things were moving. But now, from the era of Uhuru until now, everything is collapsing. And Kenya got to learn the hard way. Today, even a 2-year-old is a politician in this country. This is actually forced by a situation where this country is in. Amina owachono ikore makare mar biro laro kom mar jatend piny e pachoka yiero mar higa mar 2027 kendo ikore mar kelo lokruok makare ne piny Kenya. Mane mabendo